Niwololore jaera to ine juok thum. Niwololore jaera to ine juok thum. Jabera timi nade nyaka kae ta ine juok thuma. Jabera timi nade nyaka kae ta ine juok thuma. To koso chieng' iweya. Hello everyone, iluonga ni Wuod Mwalimu aka Aken Rumba the Subanese himself. Awero wangla rumba. Yes, an gi thumbe YouTube kanyo, thumbe 11. Inyalo medo mana winja, inyalo dhi YouTube subscribe. To moloyo to wamedo mana winjo LTN, Luo Trending Nation, kama weche iyango e lela kendo inyanyo e lela, kama onge mung'o. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo e lela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo e lela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai, kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, nyakoromogi machiegni kendo kaka pile wasedonjo kaendi iluongo ni LTN, Luo Trending Nation, kaka pile kuma mopande nyenyo e lela. Ane matae iluonga ni Umari the Truth Matter. Umari chieno jamona mbele, chiene mineno to mbele miyoko. Wanka aliso soda matin wabedo hosted gi Game Changers Lounge mabende yudore la Kisama. Ka in Nairobi alwora mari idwaro kumi yue, idwaro rooms, idwaro ibiro Game Changers Lounge la Kisama. Wan gi chiemo, wan gi math, gik mang'eny kabisa. Pod wan kaendi, kawuono bende wan gi jago ma serious iluongo ni Wuod Mwalimu. Mabende ni power jawa ni endi. Wakoni ni LTN kaendi okomany mana joma trend kende, okomany mana joma dongo kende. To we introduce ni every potential that we have in this industry, in this economy, in this bwana nyalo wacho kizungu bwana community gi ne mano kuro chaka keto kanyo no endo. Keke jomoko wache ni Umari to karigega kizungu na leva to bayudo kan kod gi matin. Adwa na lock lao mondo mikora duogi, adwa na ruak makoteko wan go kaendi bwana. And this is why I'm saying ni wan go siepe mopogore. Ineno support oken mana law, oken mana iluongo nango, oken mana law kende, oken wuoche kende. En gimoro amora ma minyalo push godo siepni. Kitedo inyalo wacho ni bwana Umari, anwa mi sana achiel mar rech kawuono nikech an atedo. Ineno ng'ato be nyalo wacho ni Umari, an aneno kiyugno to an gi kinyozi, an bi alieli, ok en ga ena pesa kende. Koro mako teko look noloso ne ji lawo. Ineno lewni mopogore wacho no Umari, an adwa ni arwaki ga. By the way, an gi several brands mag mako teko look mabende osebedo kokelo kacha all the way kapod ne wan kuma ne go koko chilongo nango chendo Benelex. Jomono chawa mwatimo interview to gibe giketo romba. Makoro wachopo kone ni endi. Manu nyiso ni en a true friend. We monda loke, mondo kore kwa duoge, iwinja ni to Wuod Mwalimu wacho nango. Kasto, be wiyok nyal wil moko wagoni yero kamano, kawuono wan at 37K, wachiko 40,000. Wa subscribe uru, mondo miwabedi. Nyiego moko majua jawa nego, machalo makokomo Victor gini magu gik maketh uru kabisa mondo mi wamed dongore kanyakla kaka chiel. Josigu go dong kendegi gidhi dala githo kata girum. Sawa? Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas
Kikibed gi kionko moramora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo manigi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Apilo. Yes. Wasebiro kato kendo warach. Kendo wapogore sani monyowa. Wapogore. Kawuono wan gi guest iluongo ne Wuod Mwalimu. Wuod Mwalimu mano jathum marahuma. Jathum ma serious. Yes. But gimotimore maber. Kungimo jopiny. Amoso mafans duto te mag LTN TV, Luo Trending Nation. Ne waruaku machiegni. Odiochieng' ma kawuono wantiere game changer karka endila kisama. Kidwaro math mamit kabisa, math mayom, math mamiyo inyalo we kata nyadendi miwuotho go, math mamiyo inyalo nindo mayom kabisa bila kisama. Kendo bei yot mokalo. Chiemo bende otimo kachieng'. Words bende wan gi words maler nyowuoyo. Words. What? Word. Kwani ma game changers hospital? Yani word mondo mi wakete dhok moro ma joma tin winje. Kuminyalo thiedhe. Kaminyalo thiedhe jatuo. Yes. Koro jatuo yiero mana sindan gi sireny manyalo chuoye. Mana la kisama. Word ler. Chuar ni onge. Mokwongo an kiluonga iluone MC Pilo Sitima. Wei masoche rach kabisa na nyisu ni an gimona 18. Makosa manotimore ne dhako mar 4 odhi owe gi nyithindo 6. Chon na chwe lakini ma ok denda. Chonachwe mok denda omiyo wanyiso odiochieng' ma kawuono ni waruakou machiegni. Igene iluongo jogo mana kaka mirwako ge kod. Yes. Ng'ato gi nyathine. Omiyo nyathine ngere. Joge ng'ani gema. Nikech ang'ine gi nena kora nyiso no waruake. Ma MC Apilo mana go ni amiso simu karo keni ko como Victor benie call. Omera jomoko. Ma yan baba. Jok gitieka. But anyway, yes. Wan gi mako teko look mabendo wacho ni kapok achako interview makawuono gi Wuod Mwalimu. Yeah. Wuod Mwalimu takeni yini makawuono mi gi nikech anite jok moko mapod adwa law mang'eny. Wuod Mwalimu tang' nwadil godo adila maber kabisa. Wakungo rwak law. To mokwongo mako teko nego beni wakelne jopiny ke jomoko yiri mako teko gino mako keto orwake nanga mako teko. Ingeni mako teko pokatimo ne kata official interview makoro obeda kode kama. Kawuono entie kae. Kawuono entie kae. Jopiny nyalo gombo ne nang'wa wach ni wariambo. Jopiny nyalo wach ni wariambo ni mako teko waonge. Mako teko kitimo ne interview. Yes. To kuongo biro maket line moro kanke chadwa no ohang lepe go ka. Koro wachan interview gi mako teko. But meanwhile we odonjo bi oketi bene ko okel ban oketi. Very nice. Yes. Koro ng'ama wacho ni mari kierwa kore chieth guok in kapok ikelo ng'ama sanu yiene ng'ama sanu yiene comment lawa onge en mana mako teko we gol soda ket soda ni kacha ket soda kacha aya wayo mess ngene onyalo biro gi mako teko biro kae ndigi ulewni motimo cathedral nanga molosi monge ng'ama lose Nairobi ka kidwaro law liel kidwaro law arus kidwaro law machalo nade mag stage mako teke manyale mako teko koro gine koro donji we wagol soda nyalo pukre gol soda bona to sote wange ng'onge ng'ama wacho ni lung glass igola ya mako teko iluongo ni mako teko look jatelo donje makoro gift mar Christmas jatelo ngeno kuoma ng'ani kungi bet kete mesa jopiny fuldia nene jopiny ni to in iluongi ni ng'a to gimiloso en ang'o mondo mi jopiny ong'e wang' kamera kar ka endi to ng'ama noloso business ni koso nitie kaka olose ke wan wantie loso moro bwange buona amoso jopiny amoso fans mag Luo Trending Nation johera mag Luo Trending Nation amoso uni beruru iluonga ni mako teko iluonga ni Basile
An CEO, founder and creative director mar Makoteko Look. Koro sama achopo e Luo Trending Nation tamor nikech ma wang' jopiny, ma sauti jopiny, ma kama iwache adieri makonyo oganda kendo ma kama imiyowa entertainment. Koro To kapenjo Makoteko, keche dhano ng'eng'e ni Makoteko to Makoteko ni jomoko ng'e kaka en nying. Makoteko ni ang'o motimo Nairobi ka kata industry mane ma entiere menyalo nyiso jopiny mondo mi ong'e ka dhano neno gimo ni Makoteko kata giwinjo ni Makoteko to ginyalo ni mae ng'ama chalo kamae. Makoteko en fashion line, en clothing brand. Edho ngere kose dho wagunda wacho ni watimo lounge wear, and the kind of fabrics mwa deal godo, it's called a lounge wear. So we stitch outfits from scratch. What wango lau koa e material nyaka kama koro chopo kama kori rwake. Koro kakineno mane koro Makoteko gikawo ne giketo gini gikawo material ni to gitwang'o ma to giketo Makoteko. Koro Makoteko Sama ka ulawi kirwako kama ta aketo a printe mano kaluongra ni an ja fashion, okaluongra ni an creator, mana luongra timo branding. Koro ng'ama timo branding en oyudo ready made to ochwade embroidery to ochwade printing to ochwade screen, mano kata mano ja branding. But an anyalo ng'ado ta achaka kama material pod en ochalo sheet aul, it's like it's a roll, then what ng'ade wi mesa to wang'iyo components of that law mwadwa twang'o ni ang'o midwaro mondo mi otwang'e, then korumo eko kang'iyo ni law ni we need to give it our label. Koro label gi gin also gik mane ma design. I'm an creative director. Nyiso ni whatever logo design minene Makoteko Look, I'm the one who has created it. Koro amiyo that brand image based on kaka koro mirwako ni nepani New York. Now the person who created this logo and just somebody who emobeta beta kamoro to akili emutiyo to or design godo something a computer. Then after that koro wa brande. From there kuka wacho ni koro ma is fit kama nino t-shirt mo Mario Nasho rwako ni okang'e kuma nogole ma, but nino law ni onge rib ka nigi rib. Koro ma rib ka onego bed gi rib, but ng'ama notwang'e no decide ni otim ne binding to. Koro ma en t-shirt ma kaka ng'ama otwang'e ong'eyo ni then rib ma yeah mano ma rib. Koro ng'eni ma kaka rib mar mae en rib ma elastic. Koro ka koponi ng'at ma inyayudo ni samoro law ni koponi nitie wuon gi mane da wacho ni wuon gi ma wuon gi ing'eni ya king'iewo ga law e duka kat mock and custom made, ka ida ng'iewo law ni kuom tinya nyiso wan adware ka en fitting, tabiro ta apimo bicep nika tayudo ni ka en 12 kata ka en 13 kata ka en 14 to law ni kora dhi kete omaki kama. Koro nitie ng'ama prefaga ka gini omaki kama, but iyudo ni king'iewo law kosebedo ready made ionge choice. Ida ng'ipime kaka en display kacha tiwacho ni ma nyaroma, but koro wan watemo ga nyaka ne watwang' ni law kaluwore gi body measurements gi. Yeah, so that's why one watimo gik miluongo ni pre-orders. Thothne i-order iwacho kaka idware then wagine ne watwang'. But we are a bit different gi other people. Nitie joma twang'o sude, nitie joma twang'o outfits machalo kaka mag weddings kata machalo kaka nitie sort of events man gi outfits gi. One we are more of streetwear. Ang'iyo ni irwakri moro moko ma ok mi pressure. Ng'eni nitie rwakruok mok mi pressure kaka ineno antie ni
I feel comfortable. In normal. And normal. Yeah, it's just in a normal condition. But you work with maler kendo somehow expensive. Nekech ka ng'ato ang' obiro close koka ang' realize ni by the way kata law mirwako ni upogore nino ka koro ene t-shirt ba t-shirt ma kawuono arwako ni ma iluongo ni dry fit upogore gi akama ma cotton koro dry fit ja kamera be zoom dry fit ok apar ka kamera nyalo anyway wa gol mondo achaka doga rwako so these are dry fit t-shirts. Sorry. These are dry fit t-shirt. And it's breathable. En inyayudo ka koth nyalo goyi ka in mabor ionge umbrella kata samoro nitie kaka events moko inyayudo ka koth omonjo kata kaka kuonde ma tiyudo ni koth ogoyi to ang' nyalo tuo kapod irwake because en gi some air pores dende dong ineno kata sometimes inyayudo ng'ama ohero timo exercise prefer yes koro ma and that kind of outfit iluongo ni dry fit ma en college ma bomber jacket not college jacket ma is a bomber jacket last time ne an gi jacket kata kimake kama very heavy yeah koro ma bomber jacket last time narwaka jacket but ka ng'ama dwa notice the difference to the only the previous time yes idhi yudo ni bomber jacket nigi ribs magi luongo ni ribs macha ne onge gi gini macha ne en gi collar ka collar standing collar imagine I couldn't even yeah manyiso ni amako teko yes. Nitiere kamilal ne jopiny matin maparo ni kamera kacha chande comment section nitiere mapenjo nitiere iwacho ni itwang'o lewni to nitiere joma ong'eyo twang'o lewni yor achiel koro pogo ne fans manenowa e kamera kar ka endi ni koth nanga mitwang'o mondo mi waket ne jopiny ni pogo nanga mitwang'o gi nanga ma jomoko twang'o eni mondo mi waluonge e yo mayot mondo mi dhano poge ni like itwang'o lewni mopogore kaka mag kwaya yeah otwang'o streetwear atwang'o streetwear no podi lan ne jomoko yani mondo pog nanga motwang'o nikech nyiso ng'ato ni otweng'o to dhano ng'eyo mafans ong'eyo ni lewni motwang'o lewni machalo mag kwaya koro mago nyiso ni Mako Dero wacho ni mago lewni otwang'o lewni mopogore gi kaka mag kwaya gik ma ji neno ga ne kata kaka t-shirt kaka ma inyalo dwaro law machalo kama koro ji ong'e ni atimagi tidhi kwanya yes. Koro nitiere molosi koro gi material midwaro ne jopiny example koro awach kaka mara ni Mako Dero twang'o nanga machalo kaka Mako Teko look chalo otwang'o nanga kaka mara ni makuponi in kuponi idwaro nanga mora motwang'i mopimi machalo gi many Mako Teko look bro loso ni gino mok ni gok yoyombore yoyombore to bro twang'i gi size mar dendi magi mari ni mok ni bade duong' moingo mari ya ma bade ok duong' moingo mara ni to bro twang'i kaka dendi romo koro Mako Teko ei Nairobi kar ka endi iyudri kar kanye tiyudri sadi to customers gi joma nyalo gombo timo order iyudi nango one wayudre town mwatime production to an okochoni nyaka iyuda kichan kata kiyuda to kibido ka abete machine na twang'o nikech an gik mang'eny an oversee tich an abro yudo ka an esto ang'iyo nyaka ni material ming'ado ni is it well completely as in onge patches onge stains roll no kama intie no ng'ade kaluwore gi size mitwang'o to in a day wang'ado roll maromo nade to watwang'o lewni maromo nade to funde bang'iyo ni to a production and gi manager in charge of ng'ama ng'ado lewni to ng'iyo ni funde tweng'o nade then a side mar branding bang'iyo ni designers tiyo nade to teach flow nade koro an one person ma oversee all the departments but ibro yudo ni all these jobs originate from me manyiso ni in kaka director
Yes, I'm a director. Yes. Kato machielo bende mako teko penjo ma samoro dhano penje kamera kar ka endi. Nitiere jomoko oko kar ka endi ma bende ging'eyo tweng'o. Bende ginyalo yudo thuolo ka ng'ato biro ir to koni amako teko. An bende ang'eyo tweng'o. Anyalo yudo thuolo ni koso kari no fix nitiere ma onge thuolo ma ng'ata nyalo donje. An awacho ga ni Nyasaye nomiya nafas ahead of some people. Okonya gi knowledge ahead of some people. Nitie jomoko mabe nyalo bedo abeda gi akili kata gi skills mar tweng'o, but ide Nyasaye nokonya ne omiya extra, omiya different skills in one brain. To aba gombo ga ni mondo kama Nyasaye oketa ami ng'ato nafas no. Ka Nyasaye onyisa ne ka a chance oyudore kama antie, ok anyal ndiko ji te yes. But samora mora ma chance oyudore, to awacho ga ni nitie ga jok mose make ga inquiries ni adwaro nafas machalo kama ka sama nafas oyudore ga taketo ga kaluwore gi skill ma in go. To kopo ni ng'ato onge ga skill, tanyalo offer ga chance mar train ng'ato. The only thing sometimes ma bedo ga matek ni ki train ga ng'ato for free ga sana to kone the value. Nikech gini oneno ni ka gimo biro ne easy way. Koro sami keto okaso chako neno be ni mitiyo kod. Koro sometimes I feel ni anyalo mi chance, but ntie budget manya keto ni matin mondo mi I feel ni adier atimo gini at an expense, at a cost. Mondo mi kitieko to iwach ni gini okonya kaluwore gi gimane, but an agombo ni kaka Nyasaye medo miya wisdom of growing and being more creative and creating, ambe berna mondo mi jowa kaka jonagi nyalo yudo nafas mar biro tiyo koda, but okati gi jonagi kende, an andiko nyaka Okuyu. Next time abro biro gi nyaro Okuyu moro ka endi bro kelo ne Omari lauka, but anatiyo gi ji mopogore opogore mondo mi kik ng'ato par ni samoro kata mana e marketing an gi digital marketers, an gi influencers, to ahero tiyo gi ji mopogore mondo mi kik ng'ato par ni gini en mar dhok ni. Sama brand osebedo maduong' ka clients gi gin jok mok joluo, ka ang'o miyo jomitiyo go to koro idwa mana mondo mi iti gi joluo. Ineno kambi mar LTN kako medo grow, odhi bedo gi reporters, ok ochuno nyaka beda gi reporters mag joluo kende, kata some designers within. Obro gombo mondo mi obed ang'o gi jok moko ma pogore. Koro sama Nyasaye omiya nafas mar growth, agro gi jomoko, ambe anyalo gombo ga mondo mi jomoko learn from me. Ng'ato anyalo gombo ni ka ng'ato biro to o learn business ethics and etiquettes, because I'm a business person, I'm an entrepreneur. Ng'ato nyalo ng'iya from a point to nyalo paro ni an jatweng'o. Jatweng'o is just a picture based on ni watwang'o lewni. But at my position, an ng'at manyalo train on how you can even grow to become your own CEO. You can invest in business, and you can work with different people, departments mopogore, graphic designs, stitching, gik mopogore. Koro an Nyasaye, agone Nyasaye erokamano. Kama antie ni Nyasaye moketa. Ability ma grow godo each and every day, Nyasaye momi. Kata nasomo e school, yes, but Nyasaye emoketa nikech atimo accounts professionally. But kama antie, I'm not doing accounts, but ntie kama abro ndiko accountant e kambi na. Nyiso ni Nyasaye omiya nafas mar creating more opportunities. Yeah. Then makoteko bende machielo penjo mang'ene dhano penjo e kamera kama wantiere ni. Ba penjo ni nyalo lokore madok gelaw. Ni seche ma ng'ato kata group moro nyalo dwaro nanga kata mar dhie function moro. Kata mana jompira
kata mana jo group mora mora kata mana jo thumgi nyalo dwaro lewni miloso. Yeah. Gibe ginyalo do chance to ere kaka ginyalo yudi nikech wacho ni Toto the place of town kama intiere onge to bat ang'eni ntiere samoro ntie jo mose neno lewni ma koteko lu jamani userwako nyaka enda iwinjo to nitiere jo mabende gombo mondo megirwak nangani. Hapa ni gimonyalo timo maber, onyalo chiwo namba ne, kasto wan bende gi makoteko look e social media mabende ginyalo follow, ginyalo make inquiries directly from makoteko look e social media from Facebook, aneno gi kache Instagram, like they are updated. Inyalo yudo e social media makoteko look. Makoteko en MAKOTEKO then look en kaka ng'ato nyalo wacho ga ni luku makoteko look. Koro our contacts en ga 0736 106 042. Mano mar for inquiries and for order placements. Nuone gi namba no mondo giwinji. 0736 106 042 kata 0727 589 005. Ginyalo make inquiries e social media kamora mora kata ginyaga penjo Marinash ni Marinash wadwa make some ne kon jogi ng'ama dwaro law maber kabisa. Wan kaka team LTN makoteko semiyo walewni mang'eny mok ginyal penjo wa mage kos kuma ge yore. In kore kibiro ipori biro yudo law to ega manyien koro med mana biro ke biro yudo law. Koro mako another kind reminder. Jomoko koro paro gani kama sama ginena kani koro ni imiye ok miyega. This guy is investing. Odonje ofukune oketo order. To samogolo pesa ni ofukune oketo godo order nyiso ni value girwane en be onge odwano promote ineno. But seche moko ahero ga wacho ni kineno ka makoteko nigi value kikibini promote bing'iew nikech nasekadho stage ma promote not in a bad way but ntiega kila stage mar growth ntiega stage mar bwana where team monda support but sometimes ide ni ng'ama biro ga monda support ni wuoyo ga marach moingo ng'ama mukiai so kido ka brand wani omedo ga group mdogo and even the price value medrega kata by next month now ibro notice ni our prices will adjust kidogo. Kasa ni t-shirts wane gin 1595 next month which is next year idido ka t-shirts dibedo 1695. That means nintie gik moko mwasemedo kanyo mamiyo wambe wa feel comfortable mondo mi wa adjust price. Sama price obedo adjusted nyiso ni ng'eyo ni gini nigi value. Onge ng'ama nyalo uso ni t-shirt 1700 to en t-shirt miromo kata ka orwake liel ineno. Ok watwang t-shirts mag liel but be wanyalo uso ni mag liel ineno. Not oluore gi value. Inya keto order mar liel but ichopo bei. Ok nyis ni koro okang' nurwak t-shirt e liel nikech uchopo bei. Koro lepwa inyalo rwak kuonde special events mopogore to lepwa gin ga gi uniqueness. Sana wadwaro ga ni ka wauso law wauso ga what we call a feeling en ni kirwako law ntie law minyalo rwako makata kapok ochopo godhiambo to ng'ato yudo ka iseloko law nyiso ni law ni irwake lakini irwake ni maumni duk lakini okiwinj komo okifeel comfortable. Koro wan wauso gimiluongo ni feeling, comfort and style. Wadwa ni feel comfortable then wadwa ni ibedo relevant ni kirwako t-shirt to ng'ato obedo close kodi ng'ato wacho by the t-shirt ni it looks nice kata marwako ni dongo ko ber. Koro aya events be wabro rwaki kaluwore gi the nature of event. Ntie anya twango law ankara yes but we are not specializing, we are not focusing on that.
fundi ng'eni nyalo twang'o law moro amora, but ng'eni be ni fundi be niga gi category ne. Nitie fundi ma ok nyal ng'ado skirt, nitie fundi tok no kia ng'ado. Nitie fundi ma be ok nyal ng'ado hoodie. Koro luwore ni line man. Ting'ega ni law sama otwanga law. Ka ene machine, ng'ama twang'e machine cha. Mistake kofwenyore kuma law nie machine. Ng'eni mide machine cha ok nyal rectify that mistake. Ng'amo ng'ade wi mesa kon. Koro law origination mare wuok ga wi mesa kami ng'ade. Koro magi gik ma watemoga mondo mi wambe chieng' moro achiel ng'ato wache ni Makoteko look is a made in Kenya brand. Ma chieng' moro nyalo compete gi joka Adidas gini, Louis Vuitton gini, Gucci gini. But chieng' moro nyalo wacho ni by the way, the creator of this brand ne en jaluo moro ma iluongo ni koro ade kata America bwana yudo ke euso Makoteko look kawacho ni that is my guy. That is my guy. So gigi chakore kama endi and ndalo mang'eny ji ok nega ng'at man gi vision kabisa. Ji neno ga gima sechego neno ni kar mondo adhi akaw t-shirt kuom Makoteko look. Ok adhi anyiew t-shirt e street kucho mag mea. Koro personally very grateful. Makoteko has been so supportive to LTN. Kawuono chako wacho no miwa gift mar Christmas. Magi to gift mage. Makawuono biro go magi to wacho ne gift. Koro wadwon wamiye thuolo. Okono ni to kawuono en gi na we. We ko Makoteko nyis jopiny. To gift mar ke na we. Kenya ni koro nyalo twango gimoro amora. Kawuono akelo ne mari outfits ariyo. Ma mokwongo ni ma iluongo ni sweatshirt. A premium quality sweatshirt. Ma and the opposite of hoodie. Jakamera ni zoom gik matindo. Hoodie. Samu to zoom. Okay, don't nyalo zoom up to this column tag. Don't nyalo ka onde ka ni premium quality. Udo premium. Wacha no. Koro, mine is a sweatshirt. A sweatshirt is more of like a corporate sweater. Ma inyaido kirwake kama ne ngeni sometimes jomoko feel ga ni hoodie kila mahali ok kel ga image ne jomoko. Koro samirwako ma ingeni ok rwak ga gi t-shirt e iye. The match giminya rwake gode iye sana en mana vest. But sweatshirt en ga gimoro ma mi comfort on its own, irwake ka en no. To iyudo kata ka e office ng'ato nyalo yot mondo mi ng'ato rwake than hoodie. Ma inyalo dhi gode meeting nikech otulia. Then Koromelu ni sweatshirt. These are sweatshirt. A sweatshirt is the opposite of hoodie ama jumper. Aya, mano ositieko gachiel, then machielo bende. Sweatshirt. Kuri ngeno odwane. Kik dogi kia ni sweatpant. Adwane umari ang'o ng'iya ne ni to mane moda rwake interview moda timo sane ni. Yes. Koro dong ma achiel kaito mar ariyo be nitiere kar kae. Yes. Mar ariyo ni en a corporate polo t-shirt. Umari noja kona gani anytime we invent a new fabric en wamiye moro mano seneno before kar wakocha. Koro kawuona kelo ne anyise ni this is the latest fabric but still mamoko ka be wan go. Koro nitie client ma wacho ga ni adwaro fabric ni. So this is a corporate polo t-shirt. To Omari kida feel ga quality mar lauti imako ga lauti irunye kama. Mato pesa ne rach. Tu iwinjo ka. Ma pesa. Awinjo pek maber. Koro pek maber. Mine is a corporate polo t-shirt. Polo en man gi kola. Kati nyalo wacho gana dwaro kola t-shirt. Nitie jomoko ma wacho ni adwa keto order mar t-shirt. T-shirt pesa di bato kupogo. Koro nitie ng'ama kok nya wacho ni polo t-shirt to dhi wacho ni kola t-shirt.
collar t-shirt. Idhi yudo ni ma kata jo golf club oheroga rwako akina jogi ni Umari be nonyisaga ni embo dwa upgrade. Bwana nara ma pesa di? Ma 2,500. Only. Mano bei moyweyo. Sweatshirt ni en 3,995. Polo t-shirt 2,495. Koro in business nitie kaka wanyalo omit ga 5 bob, 1 bob mondo miki ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. 5K 3,500. Yeah. But en law ma samir wake. Mana ng'ama nitie machiegni kodi nyalo nyisi the value nikech law aina ni idhi yudo kata ka CEO mag banks orwake somewhere. Ma law makata to kori kele Omari koro rwake sana. Koro Omari rwake nikech Omari is also someone who is doing amazing job to embody serve the kind of look. Ingini nitie sometimes warwako Wanakutumba. Bang. Sometimes warwako ga lewni but nitie lewni moko yes it's meant for an event. Yeah. Kaka jowa moko mabe some of our competitors onyacho ni en fundi en designer maduong lakini design no kata in kirwako to kirwaka kata pok ichopo kumidi winje ka lawni oseulie dendi Makiti event yeah ibro ni wite yani okijak gombo kata nene but koro ana gombo ni irwako law ma sama obedo godo kamoro timo gire moro meetings ge moko to en law ma o feel ni the need mondo mi orwake every now and then. Kona law marwake. Koro Omari rwak ma e. Kori chal gi maine bank. Ma Tine club mano we mondo rwak ma. Ano ne rwak ma. Ka rwak mano wa. Rwak ma interview. Apilo acho ni rwak polo. Yes. Ini feel ni rwak sweatshirt. Anta feel ni ipimgi mondo samise pime to gimi feel godo comfortable for this particular interview. Marwaki. Mane mirwaki. Iwinjo kaka jomari kuoyo ok ne mondo chal ng'ama ni bang. Bang nyakoro mogi kaka neno kanyo no endo iluongo ni Makotek look mabende ok dang wetang nukora nitie joma ok dwara oko kanya panu ngege ng'ato nyalo ira ok joma becho. Dong inge joka. Joka jalo ira koro. Chona ne wangad kamera ne waduogo kasebede set. Meanwhile, make your order tapani Makotek adwa kwayo gimoro achiel ne omiwa discount. Ngamo wacho ne bwana nwa neno Luo Trending Nation adwaro top machalo gi macha tawijo ka en malo gol na 500 moro to team ne offer kata si mar LTN ngato ne wacho ni bwana an no ngadna bay because of LTN apani wanyalo bet maber dog wambe wan gi designers wakon sama jo moko rwako gunia gi net to wambe waro kumekwa kon tueko kaka Omari wacho no anyalo suggest ni whoever moneno ka wabedo e LTN ka ng'ama dwa make order of any particular product owach ni naneno gini ka Omari Nash to whichever way mobro bora ni o mention ni no neno Omari Nash to wadhi golo 30% mar price 30% from mar retail price
Kaponi law ni en 2500 to less 30%. You need 30% is like the profit waloso gele. Yeah. So it's like achalo gima wacho ni mana maybe gik mitiyo godo nyiewo. Yes, and koro achalo gima forfeit the profit for the sake of omari jomoko nyalo tieko higa in a good way. Ineno. And then maybe next year kendo wanyalo bro chako wacho ni koro koponi ngama kama to wang'iyane, should we give them a 20% discount or a 10% discount? But for now, one get 30%. One get 30% in between now nyaka 31st. Apa nek do bado idhi e page wa to idhi yudo ka ji orwako different outfits. And then outfits gin varieties. It's not about t-shirt. Yeah. We have t-shirts one category mare normal round neck cotton t-shirts, premium quality, one gi polo t-shirts, one gi dry fits t-shirts, one gi v-neck t-shirts, one gi long sleeve t-shirts, one gi sleeveless t-shirts, one gi hoodies, one gi sweatshirts, one gi college jackets, one gi bomber jackets, one gi jacket man gi collar. So kidhi kachacha a page ti idhi iyiero kata inyalo reach out to Omari tiwacho ni, by the way, I wanted to contact Makoteko look for this particular outfit. So how can we reach him to Omari? Bora tu ni reach Makoteko look that's from Omari Nash. Price tag wama retail price tags waka 30% less. Yani gimatino kenyal pamo. Bas ne kwara mogi wamedu nyusini audio maka uono wantire game changer la kisama. Kama menyo wan gi Wuod mwalimu okwanyal mana logo kachiel gi Makoteko. The look kwa nyisuni nyikwara mogi asi nyisu nyinga mokwongo ni anemiluo ni Msapilo Sitima wi masoche rach mokwongo an gi mona parga boro makosa mano tebore dhako mara ng'weno dhi to wegi tenda uchiel mara dek chona chweto ma ok denda. Omiyo wanyisu nyikwara mogi ni koponi dwaro nanga miloso mayom madonjo gi dendi ichwe idero ilando irating madonjo gi kalani many Makoteko bro twang nyowo twang Kisumo sani koro setwang Omari karka endi Omari director chieno jemo ne mbele osemiyo koro Omari dhi donje bank to Omari ntiere club game changer kama Mathiome Wuod siler nyowo chwar ni bende onge jatuo donjo gi sindane an ng'ama luore wang piny ka aluoro mana Eli Toto aluoro nyi Papa Jay koda mata mokela internet mar thum ka without no jogo no peace. So what I do what I did Yes, Nyakuramogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Ke omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achungne thombe ariyo, achungne thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyoge platform gibiro wer ibiro yier ng'ama wer mamit onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabenya kago ni giro kamano wan gi yugi mosechung'nwa thumbe ariyo, wan gi Morris oya jamanu chung'nwa thumbe ariyo, wan go Jode Wuod Ndheo chung'nwa thumbe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka angeno brother. Aya ne nyikwara mogi wamedo nyisini odiochieng' makawuono wantiere game changer la kisama. Game changer la kisama karka endi en karma maber kabisa. Kidoro gik moko mabende bechgi ne piny mokalo en la kisama game changer karka endi. Omiyo wamedo nyisini nyikwara mogi ni kawuono wan gi jangolo marahuma miluongo ni Wuod mwalimu
Wuod mwalimu ni kawuono wan kode kamera e TV kar kae ducho ma kawuono wago mondo mi onyiswa sigande kaka nodonje thum, kaka nochako gi dwaro mare manodonjo godo, manodwaro godo ni mondo mi odonje thum, owero wangla to we gospel. Omiyo wuod mwalimu warwaki mondo mi wuogi jopiny. Fulira ni jopiny ni iluonge ni ng'awa? Mokwongo ago erokamano. An nyinga ma official name iluonga ni Kenneth Omondi Onyango, to stage name kata artist name mara en Wuod Mwalimu aka Aken Rumba. Aja suba mwalo kamoro ni Magunga, dhur gi jothumbe, kono ma jothumbe mang'eny ahe. Mano koro mane Wuod Mwalimu. Awero angla rumba. Yes. Ewero angla rumba. Koro iluongo ni Wuod Mwalimu. Yes. Wuod Gwase. Yes. Gwase Magunga. Mani iluongo ni Jagwengo Dos. Jagwengo Dos. Ogwenge Toto. Ogwenge Elisha Toto. Bas. Gwengo Sogo Winyo. Gwengo Sogo Winyo. Nyi Papa J. Adhi mbele kosawe. Koro an bende kwariwore kanyero abeli Toto no mane makoro achako rwaka stage. Oh. Mane kama koro ae koro wan gamata. Oh, ne wagwenyore ka. Koro Wuod Mwalimu. Yes. Nyiswa ne to dongo mari mibiro midongo mibiro michopo ma ibiro ni iyier ni go angla to thum idonje higa mane? Thum nadonje chon, but interest ma thum to nachako bedo ga beda katin kapod an young, gimoro 2010 na janeno ga jothumbe moko machiegni koda ng'ama chalo Kodos Jasuba, ne en ng'ama nadongo kaneno ga almost every day kane pura na ja class 4 apa. Koro kaka nomedo dongo, kaka nanene nabedo gi interest nikech nanyalo imitate duonde. Badaye achaka neno jothumbe machalo Kuriambo Taska gini, so they inspired me a lot. Nasebedo gi interest from that point. Koro adonga gi interest nano as a dream ma biro ma bedo gi dream nano ma wacho ni one day abro dhi studio ma record thum. Koro gimoro 2018 kana join campus university first year emana record my first song to nokeno angla nokawero angla nikech osiepe koro ne nyisa ni bwana kalore koro kamise chope level ma intiere angla koro otimre nade oyudo ka angla marinda gini gimien ne pok nomaka inya ne pok angla rumba ne oshika koro angla ne gima ne ji ochar. Koro nadhi awero bongo at that point ma bende nomako piny kabisa, nomano nodhi maber, ne a good song. Koro badaye gimoro 2020 kawadhi dala, by the way Elisha en wuod wuora. Koro kadhi kan dala to embo biro dala the first time ne en Mombasa. Obiro dala to wa interact, nyisa ni ba iber in gi talent, but gima da nyisi gago angla goaga gimo original. And bende from there I'm a pick godonia sorry adwa temanena wangla, but nane bedo inspired bende nane go mana seloso mago angla go. So there's a point mana the studio, so from there 2020 mana I record my first angla song mana golo gi wende ariyo. Koro kanye manejani na mathomo chakre. To Wuod Mwalimu king'iyo kamera kacha chande nitiere jopiny mapenjo ni to gi sama koro intiere ni thum kane donje idonja ka gini nobiro ni koso nitie ng'ama ne chako e boye makori wuok makori biro godo michopo kama kori ichope ni? Okabede bo ng'ato ahinya manyalo wacho, but naja thum already. Thum na ya from school to the studio. To thum nochakore gi kamano. Masa maromo koro gi Elisha to nan jathum already. Kata bang' romo kode no bende nokajoine immediately. Nakwonga dhi ago thumbe mago angla go mwabedo kode mwawinjo kaka wacho to abeda ne wana osiep nokatie band be kata band nokadhi ne wana kode osiep oriemba gi gari waluorore watimo kama to nokwago thum. Koro from there nadhi mbele gi golo thumbe moko ta gain experience pole makata thum migo live an nokang'eyo. Koro badaye eka chieng' moro wadhi kode nodhi gocho Nakuru, to wadhi kode Nakuru to ting'e e gari to wadhi to kwa gi kono to
Waka ga thum jogo ga thum an kora anana kaka technical bench wamedore mana paro thum to kago an me gari waywe waneno wadhi kode mbita Sheriabi kanye makoro nyisa ne aba onyiso ja backup ne moro kanyo nyise na ba minyie ni microphone to miya microphone. That is the first time mana go e backup ka Elisha wawere kode that show mwago thum moro rongo mwago awendo mwadugo Nairobi ka mwago some few shows kawer kaka ja backup. Koro gima notimore ika Elisha jine ng'eny ne Elisha nigi ji mang'eny, very big team mar joma dwa wer. Koro ne obedo matek mondo mi ng'ato yud thuolo mar stage kata chako thum. Koro nochal ka gima ji lare. Koro an kaka naneno ni bato gik milaro to kata monan okaer. Koro ang'iyo kanyo wadhi kode kamano mos kago backup. Koro nitie chieng' moro kanyo achiel ma ne achal ne nitie achal buda wendo ema ne chako ga thum. Koro achal kano chako thum ka Elisha pok obiro to na kadwar ga wer kode no kadwa gone backup nikech akia thumbe ne. Koro jogo do chuna ni monda ago backup na chal. Koro kasedhi ting'e na go backup thumbe matimana makia. Koro do wer odhi okethore gi kanyo. Band no nitie gi ji. To jogo timo jogo chako discourage from that point. Koro ing'e na chako luoro moro donjo nikech ng'e joma ni kaga neno ka gin joma nigi experience e thum. Koro bana yani aketho thum na. Koro from there luoro donjo na. Koro ka Elisha biro kaka wawere ga pile cha. Koro ing'e ni luoro cha odhi donjo na mawero timo nani. Koro wero kethore na. Koro awacho odwoka e bench. Onyisa ni ba in koro timie na koni kanyo nitie team ma jower mang'eny. Koro ni ba in koro timie. Awacho ni okay. Koro from that point I yweyo for quite a long while. Maneno ka ochalo gima ketho sa. Ochalo gima ketho sa. Nikech gima dwa okela ka en mondo atim ang'o? Mondo apuonjra ki wer e stage nikech wer to nase wer makata thumbe na ung'eyo. Koro awacho ni okay. Ka koro chuna mondo atim ang'o? Aso nikech amany kama nyalo wer. Koro that is the only time to kamane kaka bende na wuok. That is the only time na wacho ni abedo alongside somebody, but music to ng'amuke la onge. Kaka na bedo kode gi interest no mi alan gik mang'eny in music ma beda ka adhi ago thum kapok abedo ng'ato. Koro Wuod Mwalimu gi sama koro chopo ma koro gik kama koro nyalo go e thumbe ni. Eni thum mane chako godo iwachi ni to koro sani tano kanyalo golo thuma moro to gi thumni gi sani iyude kanye kech ineno kaka pap kache iwacho ni an kana donjo na chako gi thum ng'ane mane winjo kamit na en thum ng'a en jathum mane en wende jathum mane winjo ka sama kani bedo kata kani nindo kata kani wuotho to ni siki iwero mamiyo koro chunyi ne biro ne ibi winjo kinyalo wer mi wach nyabe kora dwa dhi golo thuma cha. Koro ng'amohero thum en ohero ga hera thumbe kendo obedo ga ji mang'eny no inspire but majorly en Odos Jasuba nikech Odos naneno ga nohero ga wuotho go nanda moro e lwete kaka an a very young boy. Koro mano nomiyo na imitate ga duonde ta sound kaka en. The next person mano inspire en Odhiambo Taska. Thumbe Odhiambo Taska ng'e kata kawuono iwero te lyrics gi te nikech kaluwore gi composition mare duonde bende nanyalo imitate. Koro from those two artists emane inspiration mara owuok. But recording tadwa wacha ni adier ni sama nadhi recording for the first time onge gima nang'eyo. In fact kata waya na an gik mana dhi ge wiya kaka waya ne gin weni miluoyo voices moko go but main kata waya no kene na kiani. Koro ne wan gi Mato bwana mone ni kaka barikiwa ni Mato go nyaseme. Mato ne mano golo na thumbe moko the very first time kwa our studio next week. Koro Odos mano inspire in short gin gi Odhiambo Taska. Koro kapeni Wuod Mwalimu iwacho ni wer skul bende dhi kendo awinjo ka ing'amo somo kabisa. Ere kaka thum kae ne kawe ikete ipogi gi skul idhi skul tiwer ma ere thum no kolal kodi te balance gi teme yudo ki Thum
nogik lal koda koro. Kade ne onge Elisha Toto achiel nikech an naneno ni aseromo be go thum to en noneno ni bana nyathini pod tin oningo tim ang'o, oningo dhi sikul. Koro Elisha nokawo tera ka Jeff Wuod Nyatanga utawala. Utinga gi gari nyaka kono. Kato odhi oweya kanyo to odhi kanyo, odhi dala. Onyisa ni bana in koro nyiso Jeff olos na thumbe. Maparo ne warekod thumbe 7. Koro thumbe 7 mane warekod gi. Thumbe gi nokowuok kaluwore gi pach Elisha kaka nodwaro. Boy ni neno ni any move manatemo make no se identify nan gi talent ma gima na need ne exposure ma boy ni kobedo exposed to school dhite mara nade school dhi rumo. Koro boy ni anytime mana I try to reach out to thumbe ok nya wuok e studio gimora ok nya timore. School be koro chona mana tema nyaka dhi thumba record kata thumbe 7. Koro Jeff ema nyisa chieng' moro ndalo moko kana se nyaka tieko school. Koro Jeff ema duogo nyisa niya Elisha nowacho ni kika tim ang'o kiko gol to mabe thumbe go ng'eni nolal e studio te ginena kani computer no crash ma thumbe go nolal te ma kata achiel ma osegolo nyaka wuok. Koro ok no yot balancing education gi thum. To nganyisi na chako gi bongo to bongo mana wero no the first time na wero gole first semester mana donje school kaka na yuda elbolon chane to mane gima natimo gi pesa to mane kaka nasebedo kalle ko chien kacha na wacho ni chieng' moro ka dhi university gima dhi timo gi pesa to mama dhi record mokwongo en helbolon te kaka natimo to apino Wuod Mwalimu. Bongo en gima gote to bongo idwaro joma osomo. Bongo dwaro ng'ama ong'e Kiswahili to sikul bende dhi to ere kaka iduogo twist we bongo miduogo Angla ka koso Kiswahili cha neno ka Kiswahili cha nodhi tirigo mabor kabisa. Kiswahili to ne tek to be an ok awer gi Kiswahili na wer gi Kizungu na wer gi English completely nikech sama na dhi coast la somo coast kana dhi coast na kia Kiswahili awinjo to kanyal dwoko makoro joma nosomo go wacho ni nyeni sungore no wacho ang'o owacho Kisungu to noka sungra gino noka nyawa en kia mane kia koro ngi Kisungu winjo ta winjo kipenja adwoki gang'o adwoki gi English koro ne giwacho na sungora. Koro mano to is not the reason mano me aweyo gimomiyo na aweyo wero bongo. I wanted to be original. Angla en original kendo en gima connected gi juoki. Angla en obira kende to bongo to chona nyaka bed penye gi kalam gang'o gi book mandiki koro gang'o ing'e kaka rhyming words gi gigo kaka tem the it's so difficult but ok nawe nikech otek nawe nikech I wanted to be original to gi kaka bende nabedo advice gi ng'ama nanyalo winjo voice na that time. Elisha ing'e kaka naneno ka jathum maduong' seche ne ng'ama licha ahinya. To apinye Wuod Mwalimu. Ewacho maber ni Elisha Toto mabende ne jo Angla ni wer moting'i moteri studio ma idhi migolo thumbegi mi wer magibedo recorded gi sama ne Elisha Toto owacho ni kik gol ni mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Gia wane break matendo kendo koro sani wasiduogo kapenji kama endi Wuod Mwalimu gisama Eli Toto no teri studio ma idhi mi itimo recording thumbe gi okogol to gi sani sama koro gikeni e pani nyalo nyiso Eli Toto ang'o ne neno kokonyi koso nitie gimo mano kethoni
penjo no duoko tek. Okoyot but adhi duoke nikech bedo ni Elisha no gola motera e studio. No waya mana Nairobi kama motera e studio nyaka Kisumu. Kendo notera mana Utawala. Gima notera kanyo ne nitie. Nokonya to samoro bende nikech thumbe kane ok owuok. Samoro nyabe nitie gima nogeng'. Nikech ngima ok ong'e. Nasomo en oneno niya onego bed nadhi school. But anto samoro thumbe go dine wuogi. Samoro ne ginyalo loko ngima ng'ato. Nging'e thum maloko ngima ni to king'e. Koro samoro nokonya to samoro bedo ni no giwuok no. To be ohinya gi kamoro. But nokonya. Ma in short iwacho ni Eli Toto nochwanyi matek kabisa kecho tingi moteri e studio ma it makes one ma wendo bede studio to kogolo nigi manyiso ni nitie kaka noyinyi. Ok awacho kama. Ing'eni bedo ni thum noko wuok ok en makosa mare. Thum en studio no crash. To olala ng'owa olalo thumbe te nyaka meke kata en thumbe ne nitie Utawala kanyo mang'eny to ebe meke no thumbe nolal kanyo te ma jo thum odok nwoyo. Koro ok ne ene mano kos mano but en no delay. But gimomiyo no delay ne en mondo atim ang'owa mondo atiek school mondi which is also very okay. Ma which means ni gima itemo wacho kuom Eli Toto ni nitie kaka nokonyi mar mondo mitiek school mane dhiye. Nokonya either sides. Nikech ni seneno ni idhi lale wangla. Ok nadhi lal. Ok nadhi lal. Ayisu nyikwara mogri kawuono tek to kendo gini tek tweta to otek kanye. Ka iwache lela to kendo nyenye LTN Luo Trending Nation. Kama wuoyo kodi ani yune MC Apilu Sitima. Wuoyi masocha rach kabisa. Chon na chwe to ma ok denda. Chon nan gi pesa to ma ok socha. Mon bende an gi mon 20 to makosa mano timore. Dhako mar 4 nodhi oweya gi nyithindo 6. Omiyo joma nena LTN Luo Trending Nation wantiere lake sama odiochieng' ma kawuono. Wan gi jangolo miluongo ni Wuod Mwalimu. Wuod Gwasi. Obiro. Apine Wuod Mwalimu. Yes. Gesani edi king'yo wang' kamera kacha chande. Nitiere wadate moko ni kar ka ginyika. Kendo gikoni wuoyi marateng'ni. Wuoyi mamuolni. Inie gi wadada, inie gi madam koso madam onge. Ginyalo apply. Kipenjo ni madam. Ing'eni kipenjo madam. Kipenjo madam ma. Ya. In gi dhako. Boda train. Koro wach ino maler kae we wacho ni podi an we wach ino maler ka. Awacho niya dhako ta onge go to ng'ato to ne an go. Manyiso ni gini podi luoro wach ni dhako in go kata dhaki onge go. Ok ne aluoro wach. Ing'eni dhako gi bedo gi ng'ato gigo pogore ma gik moko ariyo mopogore. Bedo gi dhako gi bedo gi ng'ato. Gigo moko ariyo go pogore. Wuod Mwalimu. Nitiere jomoko makar kaendi ma olap dhoge ndong' ne kuomi kabisa. Mang'ini sama ng'idhi chiwo namba ka, gidhi chako go namba no ka. Nyis jogi maler ni oyo an aonge min ot. Pod an single ng'ama nyalo apply. To ka onge, wach ni onge. Ka nitie to wach ni nitie. Dhako to onge to application to be okaw. Ng'ato nitie. Anyiso nyikwara mogri kawuono liet penjo pek ka otam Wuod Mwalimu duoko. Wuod Mwalimu gi sama kori gikeni isegolo thumbe adi? Thumbe masegolo gi sani gin 11. Manyiso ni iseloso album. Gingo kata. Seloso album achiel. To thumbe gigi giyudre kanye? Thum kama kawaida thum nitiere YouTube, thum nitiere other platforms kaka mudundo.com, all those other platforms, but majorly thum yude YouTube. They are all there. Nyinga ena Wuod Mwalimu no thumbe ni kanyo mopogore wan gi jatugo namba 9, wan gi Maridadi. The latest song manya golo this month iluongo ni Nyambeta na gole mana this month inyalo manye, but plus so many others. Koro king'iyo kamera kacha chande nitiere jomoko mapenjo ni to Daddy Wuod Mwalimu no ogo thumbe machalo kaka ng'o.
Jopiny penjo kacha ni ngekne gi thum achiel mamit kabisa maka gi akanyo tap to gichomo choma YouTube direct. Ngek thum achiel. Thume komete. Ing'eni onge jathum maloso thume kaso wacho ni thume ne rach. Kiwacho ni thumi rach idwa ng'a mondo winj nigo. Koro giwacho kacha ni werne gi thum achiel. Miero kabisa. Umero kabisa. Yeah. Umero kabisa iluongo ni maridadi. En madhi were. Adhi ma introduce matin donge. Aya. Oma to anego. Anegi om. But jathum en jathum komi microphone na kiwe. Yeah. Ni wololore jaera to ine juok thum. Ni wololore jaera to ine juok thum. Jabera timi nade nyaka kae ta ine juok thuma. Jabera timi nade jabere nyiri ine juok thuma. To koso chieng' iweya ka tuocho donjo gima penji ma. Wewe. To koso chieng' iringa ka peso rumo gima penji yuora. Podi. To kikiloko pachi jabere nyiri anakwai ma. Wuod mwalimu. Hey, mit manade. Wanyisi ni kawuono pek tuweta. Game changer karka endi. Mat mit kanyo wuoyo. Chiemo bende nitie. Wuod su bende ler. Mane jatuwe miyiero midhigo. Gisindan gisireje midonjogo kode. Wuod makana chuar ni onge. To mako te yudo game changer. Laki sama. Kawuono pek meli. Kendo thumo chwakore nyowuoyo. Karka endi gi jangolo miluongo ni Wuod mwalimu. Ka mantie kodi karka endi mawuoyo ni edi iluongo ni Elisha Pilu Sitima. Wuoyi masuki rach kabisa. Chona chwe. Chonan gi pesa. Ma ok socha. Monan gi mon 18. Dhako mar 4 nodhi. Owege thida auchiel. Wuod mwalimu. Yes. Gisani. Gisama koro wawuoyi kodi ni. I Nairobi ka. Koso indala. To ka i Nairobi ka. Ibes kanye. To kata ka indala. Ibes kanye. To joma nyalo manyi. Nyalo yudi nango. Anti Nairobi ka full time. Poka go gatom dala, nyaka nachango thum poka go thum dala. Kata mana center maya Magunga poka go thum. Koro antie Nairobi ka ago gathum del Elisha club. Tasia. Club morning Tasia boot stage kanyo ni del Elisha. Kanye ma poda base, podwa go e mayang. To kwa yudo ma we bende wago to waduogo dala. Yes. Manyiso ni sani iseya ubandi ni medhigo mbele. Yes, an gi band. Band ni luongo ni nyisa isika piny band ni kaki luonge kibi ngao bana to ngeni Wuod mwalimu bana che luongo ni kama. Wali soda man. Sodo yie ni madhi chupa ni ka ni luom te. Band na iluongo ni first class music. First class music. Yes. Mano mar Wuod mwalimu. Mano band mar Wuod mwalimu. Kendo nitie gimomiyo tomo na iluongo ni first class music. To gi nyaka sani nitiere kaka wacho ni korin gi band ni first class music. Nitiere ng'at moro molap dogi chwer kogombo ni mondo bi obed manager ni. In gi manager koso ng'ato nyalo apply? Ng'ato nyalo apply bedo manager. Aonge manager, pok abedo gi manager. Kaluwore ni gik ma pod timore, pod nanyalo timo kenda, lakini pressure kaka medore, gi sani na feel ni anyalo dwaro manager. Koro ng'ato nyalo apply. Yes, kanye ng'ato nyalo apply. Koro iwacho ni joma mieli nyalo yudie ba miluongo ni del Elisha Tasia. Aparo ni uwinjo kama luongo noero. Joma nyalo gombo winjo thumbe ne, joma nyalo gombo miele, kata wan kata wadhi miele, tigo chokunu tich adi gi tich adi? Every Friday. Every Friday. Yes. Omiyo nyikwara mogi wamedo nyisu ni wan gi Wuod mwalimu. Wuod soba, oke wuodos, oke gi Eli Toto, oke go sogo winyo. Wanyisi ni kuno pek meli kendo muoch. LTN, Luo Trending Nation, kami wache lela, kendi nyenye, omiyo sani Wuod mwalimu, nyenye karatar. Onge luoro, onge mungo, te wachi to kendo kago koyar, kendo wang bo chiegi, ni nyaka to wache, omiyo chuno joma ng'uru, wan mabiro wache, apiaya. Wuod mwalimu, kakoro wadwa loro twak masani,
Ka ng'ama nyalo gombo timo kodi event, ng'ama nyalo gombo luongi event mare. Ere kako nyalo tudre kodi, kako nyalo yudi? Okay, kaka inya yuda mokwongo majorly inyalo yuda gi namba mar simu. Mar ariyo inyalo yuda social media handles from Facebook, Instagram, TikTok, all those other accounts. Manage gi kenda. Koro ki reach out ane mi yuda nganyisi na onge manager. Koro I'm the person ma manage all those things. Koro if you reach out you will get to me. Mane kaka inyalo yuda. Koro gesane ewacho ni elito temo kawi mukchopo kodi kama koro miyo kori chopo kama chopeni. Ena ngome nyalo nyiso Toto the goat. Toto elito to wuod soba. Wacha baje ka jopiny winjo. Kuchwanyi to nyisi elito ni chwanya kane ko to nyisi elito ni konya omiyo sani koro chopo kama koro chopeni. Igene ya okanya wacho ni elito to no chwanya be okanya wacho ni no kinene. Koro adwa mana gone ero kamano. Any level mangato te golie uterika moro ngano konyi in one way or the other. Nikech kata sama no wuotho koda no nitie joma no introduce kuomgi mabende samoro se konya in one way or the other. No mi ang'era kata gi jotugo sama no wuotho no koro ang'e ni ng'ane jawaya ng'ane kama makadambe ka kan gi band ka koso jatugo anyalo timo ng'o anyalo reach out kuom ng'ato mondo timna wakonyre godo. Koro Elisha osekonya. By the way, Elisha is more than a mentor to me. Elisha is my brother, by the way. Elisha is my cousin. I come from the same place. Koro mano nyiso ni en ng'ama aluoro sana, miye respect sana. En bende waluoro rekode. Kendo en mano osiepna mang'eny. Onge osiepna e jothumbe gi maromo gi Elisha. Koro anagone mana ero kamano nokonya. Kendo pod wabiro konyore kode mbele. Nitie thum ma waloso kode. Dito ma waloso kode ma mane point ma paro ni samoro wadhi chako godo timo ng'owa ma wadhi chako godo wadhi muoch godo. Ero kamano ne jomo bede wang TV mar LTN Luo Trending Nation kan luwa kachiel ka wantiere game changer la Kisama. Game changer la Kisama karka endi en kar yueyo mamit mokalo kendo negi math mamit mokalo kendo bei ni piny owuoyo. Omiyo kamoro moro ma intiere kopo ni ionge kama inyalo methe e weekdays all days chop game changer mondo mi ibi yud math mayom kabisa kendo bei ni piny. Wuod nitiere machwar ni onge eni jatuo ni emeyiero gi sindan manyalo biro chwe gi sirenj me iye. Omiyo wanyisi ni kariburu game changer la Kisama. Waluru Luo Trending Nation. Kan mawuoyo kodi aliu ni Msapilo Sitima. Wuoyi masuchera kabisa an gimon prariyo. To makosa manotimore dhako mar ang'wen nodhi oweyo nyithindo ang'wen. Omiyo anyiso ni an joma luore wang' piny ka. Aluoro ng'ama nokele industry mar thum kar ka endi ma en Eli Toto. Onyi Papa J. Gamata professor mago kende joma nyaluru to ka onge mago osiepna tafadhalini. Niwololore jaera to ine juok thum. Niwololore jaera to ine juok thum. Jabera timi nade nyaka kae ta ine juok thuma. Jabera timi nade nyaka kae ta ine juok thuma. To ine mana yeri kanyiro riedo winja weri mam. Ni ine mana yeri kanyiro riedo bendi winja mam. To koso chieng' iringa ka tuocho donjo gima penji yuora. To koso chieng' iweya ka weche tek gima penji mam. To chieng' iloko pachi ka tuocho donjo gima penji yuora. To ine mana yeri e mbele nyiri kiri kuod wiya. Ni kiri kuod wiya ganyuola na to gima kwayi mam. Ni kiri kuod wiya goganda wagi anasai mam. Majefu Nyatanga nyakwaro lendo. Ineno LTN Luo Trending Nation. Kama mopondo inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, jo ajawa.
Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.